particularly bade ma Kisumu wan ware wasiko wagoyo koko nikech wan ema jopiny ka nigi shida, jopuonj ka nigi shida to biro irwa. Kisumu gi Nyanza en one of those counties ma nigi shida gi dhier maduong' kabisa. Koro karka feeding program kae iyudo ka sirikal dwaro golo wach ma feeding program. HOI gi principals nigi shida. Feeding program en one of the issues mane kelo nyithindo e school. To emomiyo jotend migawo kaka Matiang'i gi Ngire Magoha ne osiro wach ma feeding program. Bano kete, bano yien mano pesa minyalo ng'ad e school fees. Inyalo kete levy minyalo bedo allowed nikech omiyo nyathi bedo e school. To seche moko chiemo ma nyathi ochamo e school no e chiemo kende ma nyathi ochamo that particular day. Nyanza kae nitie kuonde ma ari. Por capitation asewacho kendo anuoyo ni skunde HOI gi principals. HOI en head of institutions. Gin gi shida mar kaka ginyalo tayo skunde. To mae medo stress level gi depression. Nikech wadhi e half term ka pesa pokor, pesa no orumo gik dwe mar ariyo ka sirikal no ka union nogoyo koko ka sirikal ndiko ni golo pesa. Sani second term sirikal the biggest fee defaulter poko oro capitation. Mar adek en mar pol ka JSS gi ma sani koro osebuogi gi barua mar dismissal. To wang'eyo maber ni JSS gi gin jok mathagre gi pesa mapiny to onge medical cover. Ng'eny gi be nigi families to ng'eny gi noweyo tije madongo in the hope ni biro ndik tich. Sani pok ondik ni tich. Then nitie mar ang'wen issue mar health. Sirikal kata TSC poko oro pesa mar NHIF seche ma wuoyo kodi. Miso ni jopuonj mang'eny ma nyote e hospital ng'eny gi cannot pay NHIF. Pesa oseng'ad kuom jopuonj to poko oro kuom demonegre. Third party deductions en gima sirikal kata nigi shida mar remit. Koseng'ado pesa kuom jopuonj onego tere ni duol monego ni dir gi pesa no. Onge haja ni jopuonjewa manie hospital inyalo riemb tich, inyalo riemb hospital nikech yogi golo pesa mar NHIF to yet pesa no oseng'ad gi. To magi nigi yiero mang'eny pok ikere gi nek JSS ma affect jopuonj. Koro seche mwadhi e half term ni onego bedwa bed piny to wawach ne sirikal ni ka pesa ma sirikal ok nyal oro mae pes capitation mae pes NHIF ma miyo jopuonj thieth e hospital mek bed ka mineto osegolo pesa mar thieth to nitie kar kitanda gi chiemo manonego NHIF mago pesa mino bedi oro. Pes pension be jopuonj moseretire pok omi pesa. JSS be issues gi wach barua gi mondik ni gibedo dismissed no be obed withdrawn. Koro ka pes jo JSS pok obedo withdrawn capitation pok oro. Then wanego bed ni wawacho ni ka skul kik yaw nyaka sirikal ojoikre mon mar oro pesa go. To wacho kendo wanuoyo there is need for change. Onego bed ni commissioners go itero ot te mondo mi jomoko manyien manyalo tayo TSC gi jopuonj e millennium manyien mar CBC. Joka pod odak e system mar 763 o kata 844. Sani system mar CBC dwaro jok mabiro gi paro manyien, paro mar learning gi unlearning. Kae dwaro kata commissioners manyalo paro kaka somo kata sekta mar somo nyalo dhi mbele gi jopuonj mabiro koa e mbalariany manok ochwad e skul ma ong'eyo right gi. Magi ok gin jok moko minyalo buoga ni riembo. Magi jok mong'eyo right gi right from the time mane gin e primary gi e secondary kane owachi ni onge chwalo nyithindo gi.